Mag tuke tok bedo gi ikruok makare ikruok magisetimo kuom dwe achiel tim Kenya mar yawuoyi gi wakini matugo tuke mag volleyball mag jogo mantiere kod ng'ol oketo wang'gi ka okombe mag tuke pinje Afrika. Timbego mag yawuoyi kod wakini oseduok chien nyaka jotugo 14 e kidienje ariyogo motelo ne tukego makoro biro chakore kiny alap ma Kasarani Indoors Arena e kaunti ma Nairobi. Piem mag wakini oyo timbe adek ka Kenya ma omako thuolo mar 10 e chung' mar timbe pinje Afrika biro rakore gi timbe mag Rwanda gi Nigeria. E kidieny mar yawuoyi, Kenya ma gin jobag tukegi biro rakore gi Algeria kaachiel gi Rwanda e Group A. Iliingia camp kuanzia tarehe 15 mwezi wa 5 na bado tunaendelea, but officially timu iliingia camp tarehe 23 hapa Kasarani. Kwamba tumeendelea vizuri, we started blending with the team, kuwaweka pamoja, walikuwa wametoka sehemu mbalimbali. Kulingana na mikakati ambazo makoches wanaweka, tunajikaza kabisa kwa sababu kama pool yetu iko na teams mbili. Na tukitaka kupata chance kubwa ya kuenda World Championship, lazima tushinde game zetu zote mbili. Club mar Murang'a Seal otieko season ma higa 2024